Maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret omoko he apaya kuom seche maromo 14 e kind Mau Summit kod Timboroa kaluwore gi pek mar wuoth mokel gi dhungruok mag nyamburko e alworano. Elvis Ochieng gi mathoth. Jowuoth ojony tok bedo apaya kuom seche buora e apaya maduong' ma Nakuru Eldoret. Geche ochung' e apaya kendo ok ginyal chopo giko safachgi. Gino mane ok ne gikorene. Awuok Nairobi kwa dhi e liel. Wakwamo ndara yare nyoro tieno nyaka sani. Wakwamo gi pi monego wadhi omodhe liel. Kata wuod liel no. Kamo penjore ni wakwame gi pi. Wane moting'o pi midhi modhe liel no nyaka sani. To wane wakwame barabara nyaka sani. Poko yawnwa ndara. Wakwame ndara nyaka sani. Nyaka wamodhi yuago no bende wakwamo go te. Koro serikali wakwayo yawe uru barabara obed maduong'. Nyithindo walewo go ndara kech kaji. Anyodho mana lollipop poka chiemo yaro kinyi. Jogo mane otemo yore mamoko kaka mar mulo town mar hepo dhugruok no ne ok ochopo mabor ka apaya no bende tok kinde machuok ne odhi mamoko. Nwabiro ka saa 10 otieno nyaka sani pod wan ka traffic jam mako moro amora maonge gimoro manya timo. Wakwayo serikal mondo kel kata traffic police mondo konywa e yore mag jam gi. Nikech ji mang'eny sani nitie gi nyithindo matindo tindo okwame barabara ka. Koro kapok wagikono wakwa mondo ubi mondo konywa mondo wadhi mapiyo piyo. Jowuoth ywak e wach moyudogi ka giwacho ni chenro duto mane gichano thothne okethore. Jamo ginene makwa ka chakre so chiko thieno nyaka sani kapok wasudo. Koro wakwayo sirikal kaber. Sirikal no promise mondo yawnwa ndarani. Oyaw ndarani mondo shida kamae orum. To ken kamano to wabro mor. Kata bende gima dine okelo dhugruok makamano pok ong'ere, kwa imed gol mondo oyar apaya maduong' no mar Nairobi Nakuru Eldoret mondo miyo otiek dhugruok makamano. Chieng' Elvis, Ramogi TV. Kopogore gi manya korom gajwanga jodak ma South Alungo e Iseme Kisumu County.